Yohana 3:16 wacho kama: nikech Ruoth Nyasaye nohero piny ahinya kama, omiyo nochiwo Wuode mang'derma, mondo ng'ama oyie kuome kik olal, to bed gi ngima mosiko manyaka chieng'. Ramji Studio. Korona negwa, ategi miene rembi dhute waki korona negwa, achari rete piyo kikelo yathuni nyalo tiekoa, mani yoro tenge wan, nokwarwako Yesu wan, nokorwako Yesu kiwacha dierane. Diera maneno meu kendo nenu gwedho pinje uni mbelete wani joro tengegi wani noko gwedho to bang'e ne wafwenyo ni Yesu Mesia ne waluwe kendo ne walame chike ne warito te kendo nokwalokore to unu joro chere ne ufwenyo chon ni Yesu Mesia bang'e ne ulokore kendo ne upiem kode nyiseche uma ugone chongu piny miyo ne uketho chik Nyasaye ma janyiego ne iyo wang' kawuono kelo tuo malich mapokone kendo gero chando piny Yesu mieni rembi dhute waki korona negwa ategi mieni rembi dhute waki korona negwa rete piyo kikelo yathuni nyalo tiekoa Isaya wuoda mosi nokoro gini kendo ndike Unyo joma lamo Ruoth donje udi uloru uru dhoudi mondo mirim Nyasaye okadh mondi Nyasaye biro wuok kare mane dako biro lore piny kendo en okum oganda duto mane timo richo nyawa gini en kum ma Ruoth okelo ochwado joricho oganda manowe manopiem kode kendo timo richo to chamo gik mogak Yesu mieni rembi dhute waki korona negwa ategi mieni rembi dhute waki korona negwa achari rete piyo kikelo yathuni nyalo tiekoa Wuok 19 kwan matin 5 wacho niya koro ka unuluora mi urit singruokna ma atimo kodu to unubed joga awuon ma aseyiero kuom jo ogendini duto nikech piny duto en mara.